bo Nairobi karka ngilonyo mage weche go mag telo kachel koda mago mag nono chenro mopogore opogore mag siasa. Miyo nyaka sani ochiyo machalo nade ka wanyalo yudo daktari ma Dr. Mary Goreti okinyi ma kawuono yawre kendo machiegni ma Ramogi TV chenro mar piny ichiyo machalo nade to Kenya ineno ni dhi nade nyaka sani. Amuso yuturo na yawre uru achiyo maber atuko Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono mondo alos gi jothurwa e weche mopogore opogore ka jawarwa osewacho sani koro koth chwe wapidhuru alode wapidhuru cham mopogore opogore wapidhuru yiende bende sani iwacho ni yien wadong godo kabisa piny mar Kenya koro ageno ni wabotimo mago ero. Mar ariyo bende wabed gi gini wawuoth akicha nikech pi obiro mang'eny umore mang'eny koro otero ji mang'eny tero cham tero le tero gigo mapidhe e kor mier kaka gwen diek rombe koro wabiro kiche kabisa sani endi mondo kik koth ywewa yore be ineno kaka ng'adore kabisa sani endi nyalo yore koro wawuothuru ka piny pod ler wachikuru itwa ni to kamano machal nade. Mar ariyo piny be obiro matek sani endi wan gi midhiero ni jogo mathoth ka weche mag chaka holo chakore jowam noyudo ni nitie konero to pod biro dhi mbele puonjo gik matimore to magi midhieri momako kabisa nikech koro kar ng'ato nyalo dwaro noyude konyruok ema koro yude e thagruok. Mogik kawuono winjo kwacho ni wuon gi thuolo mar jofwambo to jofwambo gin jogo mowacho ni fourth estate wamor ni uingo odiochieng' maru to gino ni unu thuolo imano oriwe dhoune ero koro wuok nikech koko timonwa mano to nyiso ni ng'ama biro minenwa piny onge une rameny mar piny. Mogik ng'anyo mane otimore nyoro ok ober ahinya nikech kata ka nying'iyo gik matimore ohala manyo dhi maber kuonde mang'eny onge to kohala onge to dhano be sani nigi kech mang'eny nyiso ni pod wan gi kech mabiro to wageno ni weche biro bedo maber jok moritowa biro bedo maber korka weche mag siasa bed piny mondo giwinjore mondo wadhi bed gi thuolo mondo weche odhi bed maber. Mano emanyalo chako sani endi. Erokamano ahinya mon daktari Mary Goreti akinyi mantiere kod achiel kachiel ka otudore kodwa ka entiere bore Nairobi. Wadhi nyime kod TWAK kendo ka koro darango machielo e studio ma Kisumu ka wanyalo bedo ni wayudo wendo machielo bende mano Easter achieng' bende wayudo ka achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kata ka entiere kar kanyo mokwongo kata kapok odhi e chenro machielo mano mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono karango chal mar piny Kenya wagema bed gigo matimore odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbakoro mang'ena wayudo thuolo mar TWAK ewi dhialo jofwambo kata tij fwambo odiochieng' ma kawuono ken World Press Freedom Day. Nang'o ma koro wanyalo wacho kar kanyo tij fwambo ka koro nene kaka jogo mantiere oko jogo manono weche mag siasa winjruok makare e kind sirkal tiyo makare kod sirkal kachiel kora ka timo tij fwambo ka ng'ato nitiere thuolo mane manyalo bedo kanyo ni imiyo pek korka kori odiochieng' ma kawuono ka iwinjo ni piny mangima hingo kendo dhialo tij fwambo kachiel koda ka ute fwambo mi paro machalo nade Recho? En wachno maber ni piny yango kendo puodho kata appreciating gigo ma jo media timo kata World Freedom Day matine ni umiyo wa weche kako nego bed ni jopiny winjo nikech seche ma weche okoketa yanga mondo wang'e kachiwo example magima ne timre Sudan tibo yudo ni ji nyalo bet kata hinyre ahinya nikech information okochopo negi kata gikia ni ang'o matimre kama dhieni to ka information chopo ne jopiny ka weche chopo ne jopiny seche monego bed ni gichope nikech ratiro ochiw mar miyo ji wach tiyudo ka jowa bedo gima wacho ni aware and informed gi gik madhi mbele gi piny. Ineno kaka nyocha ka wawacho wach mar Kenya kae mar Shakahola seche manogol no wach ni jofwambo koro kik bede iye kacha tineno ka ji chako bet gi tungni geno gi paro mang'eny to ang' nang'e nade
ni ng'ato yudi ang' nang'e nade ni jowa mwamanyo gieki kara gin machiel kuom joma ni osiptal ang' wang'e nade. Omiyo en gima ber ahinya ni kawuono iyango kendo ipuoyo weche mag World Freedom Day matiende ni issues matimre gi media kata gi weche fwambo manie piny ka. Koro onge manyalo wacho ni wami ratil mamalo ahinya nikech en ratiro marwa bende kaka jopiny mondo wayud information. Omiyo kamano osechiw e katiba to en gima ber ni koro media freedom iweyo mondo media ochiw information kaka en. Mak mana ni seche moko bende nyaka media bende sieve matis ni information machiwo ni odhi ketho koso odhi konyo. Nikech seche moko uchiwo kata information madhi oko to kendo nyiso ranyisi marach mar pinywa when it comes to security. Koro on one hand en gima ber to on the other hand onego bed nung'iyo ni weche mwawacho gi kata mwanyiso jopiny ere kaka gini dhi konyo oganda, idhi ng'iwa nade in a global perspective. Okwakete mana niya koro ji otho mang'eny ahinya, for example like 2007 2008 post election violence. Miyudo ka koro ne Kenya obedo branded even before. Inyalo yudo kata ni tungni matis kaka manyocha iluongo maandamano ma the previous time last week but one I think. Tiyudo ka information madhi ne oganda moko en ni Kenya osechako wang'. Wang'e Kenya gi tungni. Kenya kendo sani osechako path mar kelo koko. Omiyo seche moko kata information madhi to nego bed ni gin information ma kelo mamiyo ji bet gi a lot of trust and faith in our country. O gin weche manyalo kelo tungni. Nikech king'iyo matut seche moko, king'iyo ni kae nitie tungni, miyo jomoko mane pok kata koparo ni dwaro kelo tungni be wacho niya, oyo jomoko katime to kone ka nitie gima timre negi. Omiyo wan bende wanyala kelo tungni. Omiyo yes, on one hand en gima ber ni mondo umiwa weche kaka onego bedie kendo miu ratiro no mar nyisowa gik matimre to onego bed ni media neno ni information mwamiyo jopiny gi gin gidhi kelo kwe koso gidhi kelo tungni machalo nade. Ero kamano ahinya ka warango kuonde mopogore opogore ang'ende ang'o nyalo thuolo bende mar winjo paro kanyo kowuok kuom Daktari Mary Goreti Kinyi ka entiere kodwa be achiel kachiel. Inyalo mana konowa odiochieng' ma kano kidhi yalo tij jofwambo en paro mane momiyi? Mano kapok adhi Kisumu nikech Kisumu bende ikona ni wantiere gi wendo mano Easter achieng'. Koro kapok adhi e kaunti ma Kisumu awinja ne paro mano mar Daktari Mary Goreti Akinyi mondo miyo konwa ne gigo en korka kore onene yo machalo nade. Daktari, odiochieng' ma kano kidhi yalo tij fwambo en ang'o minyalo wacho kotenore kod tijni duto kod ratiro ma ntiere e tij fwambo ni? An daher mana oro puoch gi pak ne jofwambo ni osetimono maber kumenyano gik matimore mopondo ne jopiny ber kabisa. Ing'eni wacho ni information en power, en jingo matek ahinya. To koro ka umiwa information nyiso ni umiwa mijing'o kendo nononwa mopondo madok wang'eyo. Koro miyo odukunu puoch gi pak kuom gik mosetemonwa. Moloyo nyaka nja wayud Ramogi TV, wayud Ramogi Radio, yothuro oseng'e mang'eny ahinya gik matimore e alwora margi to mane gima ber. King'eyo gima timore e alwora mari nyalo miyo ibed gi chenro maber kaka dwarore kata ibed gi kaka sani kwano gik mugolonwa pichni mugolonwa kuom yore ma gik matimore e piny ka e pinywa kar ka gwenge kar ka indi ber kabisa. Koro miyo an amor gi tiju mutimo to mana kaka jawinjo wadwa wacho twak wadwa wacho en ni ka utimo tijni endi utime gi yor adieri, kik umed gi mibadhi mang'eny kendo utime yor ler kata ng'ato biro bang'e chien to bedo ni ong'e gima timore. Kendo mar ariyo utime ni umiyowa godo puonj, umiyowa godo gik monego bed ni watimo, wang'ayo monego bed ni waluwo. Koro ka mano timore to ber kencha wacho ni ling' ok ber to ng'eni sama ufwambonwago ndikonwago e klatas undikonwa godo wachonwa e redio gi TV ober kabisa. Nani gima fwambo ni osegowago piny ahinya ni joma mine ok osekawe matek ahinya nikech
weche ukeyo yor gazet thoth wach mamine ok wasomo ahinya gazet nikech tije modewo matek to ginego gazet. Mar ariyo ukete redio. Ndalo mosekalo redio osebedo matek ahinya mondo ibed gi redio ok yot, to kata kibedo kode nyiewo gima chaje ok yot ahinya. Koro miyo samoro weche mang'eny bayo oko gima timore. Sani bende koro en e wang' jowi bende samoro ok yot ahinya mondo mi ng'ama miyo bed piny mondo ng'i gima timore. Koro miyo kata sama timo fwambo nero, parwa uru ni to wabro winjo weche gi nang'o. Kich ka ok ing'e gima timore kamoro amora bathi, klinik monego bed ni idhiye, chanjo monego bed ni iyudo, gima timore ka yore wuoth no miyo wabedo e mudho. Koro ne ane uru kaka joma minego bro keto e yor ler miyo information, nikech information awacho ni en power. Koro ka ok wayude maber to wabro dok chien e yore giendi. Erokamano. Pachi bende Recho Molo sani ina mona rwake twak mano wendo mantiere county ma Kisumu antiere kacha kod Easter achieng. Easter oyawre Kisumu chewe yo machalo nade mano bang' tok ng'anyo mano bagi odiochieng' manyoro kaachiel koda ka weche mamoko odiochieng' ma kawuono bende piny mangima hingo kendo dhialo tij fwambo. Inyalo miyo wane, inyalo muoso nyikwa Ramogi Jwang' kiny ma kawuono ni oyawre kaete miwa pachi bende kotenore kod wechegi mag tij fwambo. Oyawre ahinya jokanyanam. Kawuono gokinyi wamor nikech waneno dalili mar kwe, lakini kwa wacho wach nyoro warango ni katiba wacho maler ni ji ntiere gi ratiro mar ng'anyo ka gimoro chandi, ama ka ntiere gimoro midwaro ka sirkal to gik moko timre mokidwa ka kihero, to in gi ratichi mar ng'anyo. To sami ng'anyo no to ber ka bende okinyon ratiro mar jok moko be. So ng'anyo nikech idwaro gik moko ma sirkal, iwacho ni sirkal, nitie gik ma sirkal poko timo ni to en ratichi kaka katiba no wacho ni onego yudgi. Koro mago ema wacho ni kakwa wacho nyoro mar Kisumu kae, wadwa kwayo ahinya gi muolo ni jok ma ng'anyo nego bed ni okwa nyon ratiro mar jok moko mondo gitim gik moko mag nego gitim. Mondo ji mondo owinj gimiwacho nego bed ni kapok ji ong'anyo di bed ni gigo twak gi ji mondo ji ong'e ni ang'o ma giyo ji dhi ng'anyo. Nikech jopiny mang'eny pod kia ni ji dhi ng'anyo, koro ji paro ni en mana mar jok matin mar rango gigi mar siasa. To ntiere gik mang'eny e wach ng'anyo kae ma koyo yange maler ni ji tibo yudo ka ji chieng' no wuok nikech jopiny hinyre nikech wawacho ni ushuru bende medre, bech gik moko idho malo, gharama mar dak bende pek kabisa. So ka japiny bende ong'eyo gima nego bed ni orango ne, ibo yudo ka jopiny bende bo wuok magi ng'any. To kik ging'any to giketho gik jok moko. Erokamano. Oken kata Kisumu kae kende wawacho ni mane ng'anyo kanyoro to ne waneno ka gidino ndara. Mana ka ng'adi, adwa mana ni mondo mi ilerne oganda, wang'e maber twak mabiro wadhi loso weche maga ng'anyo. To sani koro ka waloso mana hie wayo ka Kisumu ka jochiewo bende osechiewo makare. Koro sani miwa mana pachi kotenore kod mano tij fwambo odiochieng' ma kawuono en World Press Freedom Day. En ang'o minyalo wacho kotenore gi mano mondo mi ka watieke mapiyo ang' wadonje chenro mokwongo mang' warango kanyo ng'anyo mar Azimio, ndiye sigana moseiknwa bende wada winjo kapok wachako twak mar ariyo ka wantiere okinyi ma kawuono. Mana pachi kotenore kod ratiro kaachiel koda ka dhialo tij fwambo odiochieng' ma kawuono. Ratiro mar jofwambo, koro wawacho ni ratiro mar ji te nego bed ni in gi ratiro mar loso, in gi ratiro mar go twak, in gi ratiro mang'eny monego bed ni ji ni bedego. Koro kwa rango kuonde mopogre opogre to an tadwa rango niya, sama wawacho ni wan gi ratiro mar ji, ke idwa go twak tidwa go kuonde mopogre opogre. Ei kuonde od kumodwa go twak mang'eny gi, bende ratiro bende nitiere mar jok mopogre opogre mondo gibed ginyalo tiyo kuonde maler.
Mino gibed ni imbe ratiro gi mar employment be nitiere. Koro kwarango maber, waparo ni nego be ni warango gik mopogre opogre e ratiro mar particularly wawacho wach miyo gi rawera ma miyo matiyo kuonde ma wawacho gi. Ratich gi mar tiyo kuonde gi bende omak maler. Ratich gi mar goyo kata sama gibet ni bende irango kata ratich gi mar right to health sama gibet kuonde mopogre opogre. Aparo ni mago e mobo rango maber mondo sama wawacho twag ni warang ni ratichi ok en mana ni inyalo bet ka e od tich ama inyalo bet kumi bete ni to ratichi mar mondo ibet ni en holistic rights ma right to health mari obedo covered, right to work ne obedo covered, gik machal kamago aparo ni nego obedgo. Erokamano ahinya Easter waloso chenro mag tudruok bende makare kaunti ma Kisumu ka waduogo ang'o yudie yo moro makare. Recho molo tegi mida medo kapok wadonjo weche mag ng'anyo gi mana e bora achiel mondo mi wadhi nyime kod weche gi mag ng'anyo mano bago odiochieng' manyoro. Gimonego bago odiochieng' makiny. Kamano. Weche mana ariyo kende in regards to media and their freedom ni bende waseneno ndalo machien kae moko budho ahinya. Ka media bende osebedo under a lot of attack because of impartiality issues. Ma jomoko neno ni media chiwo coverage ne jomoko moloyo jomachielo. Koro bende en mana kwayo mara ni seche ma media bende tiyo tijgi. To onego ging'i ni wamiyo ji equal and fair opportunity of coverage. Jomano wasete. Mano tusebedo awacho mana ni that's why Mapach joneno. Mapach jonene momiya chako kawacho ni you've been under attack. Ni okuchiu fair coverage, especially in regards to political issues. Ineno ka one faction neno niya lean towards these people a lot. Jomoko be neno niya kawuono umiyo jogi more coverage than us. So media nego bed ni gineno ni bende wachiwo fair coverage to all players. Ineno ok mana ne jomoko kende. To mara ariyo and most importantly bende waseneno ka media personalities bende igoyo kata seche magitimango magi temo mondo ginyiswa gik matimre kuonde mopogre opogre. Omiyo en kwayo mara ni seche ma wa celebrate kata waparo World Press iluonge nango World Press Freedom Day. To nego beni wang'iyo gik manyalo miyo kik wayud weche e yo maber. Achiel kuomgi en attack mag jo media, physical attack. Mineno kata ni ji odhi e coverage kaka nyocha udhi e rally manyocha timre mane baba biro. Iyudo ni jomoko go kata in the process of doing their work. Omiyo en kwayo mara ni onego bedni kata seche moko imiyo security bende. Mondo mi un bende seche muwuok nudhi kawo weche gi kitu kawo mokuluor ni dipo kawito ngimana nikech adhi miyo jopiny mondo ng'e gima timre kuonde makamagi. Erokamano ahinya. Kendo waoro puoch gi pak ne jofwambo duto mantiere e piny mangima, mantiere e piny Kenya, mantiere gwenge ma kaluo duto odiochieng' ma kawuono en odiochieng' wadhi alo duto kamoro amora ma untiere. Wadhi alore bende kaka jofwambo kamoro amora ma untiere odiochieng' ni ma kawuono. Wantiere kanya kono moge jwang' wada chako twak kidieny machielo bende wadonjo weche go mano timore odiochieng' manyoro ma bende no luwo machiegni ahinya kod jofwambo marwa Walter Nyambaga. Koro sano miwane chal mar wach kaka boma Nairobi ne nitie kae to ang' aduogo irwenda ma wantiere godo kawuono mano moting'o Recho Molo, Dr. Mary Goreti Akinyi kachal koda ka Easter Achieng' ka en studio ma Kisumu mondo miwa pachu mapiyo piyo kotenore koda ng'anyo mano bagi e pacho kae. Wawinyane kaka Walter Nyambaga no kono sigara machalo kama. E kar chung' od bura ma Kibre County ma Nairobi, johera mag Azimio monde apaya mar ng'anyo kaka ne ochigi kod tend Azimio. En ywaruok e kind jopiny kod obila kamiya tamiye yor diro iro malungo wang' kod dino apaya kar jot ma Olympic ma Kibra. So kuna wasee wametoka Kibira wakipanda wakiwa kwa genge, na kuna msee mmoja alikuwa ameleta noma hapo, ndo kaingia kwa garage wakaanza kurusha mawe. After hapo sijui nini imehappen, nimejipata tu nikosi. E kinde ng'anyo no, bas mane tero jowuoth e dier boma katiyo kod apaya ma Ngong Road otoye mach kod rowere mapok oyangi, wach mane miyo obila omedo ried arita kwe. Wan mano adongo bedo chien nago kiyo mar gari machien wawuo godo to mana kanyo mano wapenyo godo. E sechego
Bende jariemb lori mane owuok e kaunti ma Mombasa ne otony kendo golo puth njiri ka lori mane oriembo to ne owang'e apaya ma Southern Bypass e kendo kwethro were moko ma nyaka sani pod obila potimonegi apedha. Sasa ile watu wote wameshageuka, ile sasa mimi kujaribu kurudi, ndio sasa wakanipata ndani ya gari, mimi wakanitoa ndani ya gari, mimi nikakimbia. E kar chungo od bura ma Mathare, Joera magazi miyo ne oketo bila ko tich matek e kinde ng'anyo ka githinyore ute to gilal, wach manomiyo halo yudo ng'ol kuom seche buora. Ji ne ng'anyo, ok ayawo tich ni mora, an ba ni ng'anyo momiya ni barabara ka. Koro no odhi kanye kata ka nyithindo ywak kare, nangi nyithindo ywak, wadwa kuchwa gi miwa. Maloyo rowere abiro ne ondhi kod obila kendo rwako gi lori, eka jopiny to noduogo wero tienda gi machama tuoni e kinde mane gitony ka pek mar ng'anyo ne omwomogi. Matimore ka jodito magazi miyo lom moja to ramo ni ng'anyo margi pod biro dhi nyime chieng' tich ang'wen jumani. Our protest will resume on Thursday the 4th of May. Azimio cha piny owacho ka gitudo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Moses Kuria kuom pogo ganda. Hooligans hired by the Kenya Kwanza illegitimate regime were unleashed to cause mayhem and destroy property and blame it on our peaceful protests. Bang' wech mar apoyo e kind obila kanyakla kod jogo mang'anyo, gikone to koro jodak pod rieyo mana bat makende ka gikwayo ni mondo kwe makende obed e kinde ma jopiny manyo ratichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Sigana no loso kanyo kod Walter Nyambaga odiochieng' manyora chako direcho. Paro mapiyo piyo ka neno sigana machalo kama wala kethore jomoko wacho ni kata nyithindo ywage yo machalo nade, ratire ma gidwaro kendo gidwaro mbochgi magi wacho ni ne okwal mondo mi odwoknegi. Gigi duto lwet sirkal bende ntiere kanye e chenro mag ng'anyo gi duto. Ang'e ni welo ntiere kawuono wan kod adek, wapogo mana sano bende ka wawuoyo ka wadhi nyime achak mana kodi ewi sigana miwinjo sani ni. Constitution marwa oyie ne ji ng'anyo. However, constitution oyie for peaceful demonstration. Kidwaro ratiro mari tidhi ng'anyo e yo mamuol. Kendo amor ni jo Azimio sewacho ni gidhi time e yo mamuol. To kata obedo ni gisewacho ni gitime e yo mamuol, to waneno ka jomoko are taking advantage. Kendo ketho hand jowetegi, kendo ketho gik mang'eny, kata ohala kende. Ineno ka gari moro no owang' Ngong Road, moro kendo bende ikwalo kendo chako wang'. Ok en gima ber ni gik makamago ineno e piny masani. Nikech piny masani lony ng'eny kendo nego bed ni watimo gik moko e yo makelo kwe. Wang'eyo kuonde mwaseaye kaka jopiny. Wang'eyo tulo mosebete mana nikech ang'e ni ng'ane gi ng'ane mane otimo owang'o giga. Koro abadhi rito gi mondo athi awang' gima kama. Omiyo en kwayo mara ni yes, constitution oyienwa mondo wang'any, to bende wanyalo time e yo makare. Nikech adiera makende nitiere kaka wanyalo tero petitions gi, en paro mara kaka dhano mondo weche matimre gi kik bedie. Ndalo duto nyocha waneno kwa chako gimoro miluongo ni bipartisan talks, ma bende ne chalo ka gima koro dhi kethre nang'o nikech Azimio team wacho ni oyo goluru Keinan en ja Jubilee. Jo Kenya Kwanza wacho ni timuru kama goluru Kosing. Ang'o mamono jo Kenya Kwanza gi jo Azimio wacho ni oyo ka ji ariyogi ema nyalo miyo weche mane wadwa wacho mabeyo kethre. Ang'o mamono gigologi mondo gi replace gi joma chielo. Okonyiso ni ka gibedo replace to koro talks ok nyal betie. Kauru joma the both factions feel ni these are people magwa manyalo endeleza agenda marwa mong'eyo gima wadwaro in this bipartisan talk. Omiyo mokwongo en ni jo Azimio mondo ogol Posing, kendo jo Kenya Kwanza bende mondo ogol Keinan, kamano e impediment e gima nyalo miyo weche gi kik timre. To en kwayo mara ni mondo gitim kamano. Mar ariyo e wach mar makelo tungni mang'eny sani gi. Ang'o ma kendo mono wa through parliament mondo water
weche mwanyalo ringo godo mapiye parliament kaka jowa, especially gibed gi advice, gidhi kacha to giwach ni waneno ni for us to recover the economy, waneno ni achiel ariyo adek mondo tim nade, mondo tim. To kaponi jo Kenya Kwanza oko yie timo kamano, kati wacho ni the strength in parliament sani ng'eny molowa kaka jo opposition, to bende wanyalo kao petitions magwa giendi kaka constitution requires mondo water ne IBC. Be wanyalo kao petition mondo water kumonego tere. Ang'endi bonyisa ni kata nyoro no ter petition. To my challenge jero no ka tiagas no gore kan no gicho gima ang'oma mono wa kaka jopiny wacho ni oyo ka kele gi ji mang'eny makelo shida. Ang'oma mono wa oro ji ariyo kata dek chieng' moken chieng' mandamano mondo deliver the petition. Nikech at the end of the day, the response in the petition, en gima idhi wuok, wadhi wuok godo kanyo seche goiko. To response en gima niya, watero petition marwa, to waduogo watimo press conference, to iwacho niya, ni wadhi, twachiwo petition mwachiwo na IBC, it's in regard to electoral malpractices or gimoro achiel ariyo adek. To koro, warito ni IBC mondo duogo nyiswa ni ang'oma gidhi timo e weche mwa raise in our petition. Ka gitero ne jaker, to kendo iwacho niya, watero ne ker, we've already delivered. Wang'e kuonde offices ne nitiere. To koponi ok gidwar, there are many ways of delivering a petition. Unyalo kata ora curious services. Itiyo kodgi to gidhi to giregister ni we delivered in this particular office, ng'ama no receive en ng'ama iluongo kama to un gi document manyiso ni petition was delivered. The constitution does not tell us how the petition is supposed to be delivered. That is the truth. To koro kae iwacho ni it's a political process. Kinde ma intiere kar kae. Yes. Ka koro chopo ni nyaka koro girakre kode achiel kachiel. En ang'o migior joma chielo to magi gin mana political players mantiere kar kae. Jotelo mag siasa gi ema koro ntiere kuku ma wacho. Emo miya wacho ni ing'eni ntiere yo mang'eny minyalo nego godo dhao. Seche moko katiling' alinga. Ma ine ma ji wach ni rieko ng'ane mokonyo. Kendo in miling' ni ine ma ji glorify you. Omiyo seche moko ling' ber turbe onge asara. Iwacho niya, an haja marwa ahinya any petition ochop. Mondo kokitimo gik ma petition wacho ka, to waduogo wawuoyo gi jopiny to wacho ni oyo nuwatero petition marwa in regard to the economic crisis mwango as a country, in regards to electoral injustices, in regards to the party hopping mwaneno katimre. To onge gimitime. Emomiyo I'm just offering alternative ways. Minyalo timgo gino. Make kanya kele TWAK Daktari Mary Goreti Akinyi. Okinyi makawuono nitiere gigo mane Azimio la Umoja dwaro. Mano ne oting'o gik moko madhi kata ang'wen. Mabende kano duogo Mary kacha nano kata thuolo kane gintiere gichopo nyaka biriyo. Mano oting'o wechego mag yawo sava, bero chenro mag IBC nitiere kacha, weyo dar mawuok e duond bura achiel kadhi machielo, mane giwacho kacha ni nyayo chenro maga bero demokrasia mapacho kachal koda ka ndiko oganda e tich kantiere akweda. Mano go wach mochu kacha koda jogo mag jo Azimio. Nyaka sani ng'anyo mano bago duchi manyoro pod entiere gi paroni koso gik moko sedhi mobam, koso gik moko sepogore gi gino kata mise motegno mano keti mane dhi tayo ng'anyo mag Azimio la Umoja. Mano fombo. Dawach ni ng'anyo en gima ber ni ratiro mar dhano kendo ondike katiba mar Kenya kani dhano nyaka ng'any. To ng'anyo en tiere kamoro amora, kata ne ot kar ka nyithindo ng'anyo samoro kuno chiemo no kudwa chiemo ka gimoro ok berne, koro miyo ng'anyo no to en ratich ng'ato, en onyuolo dhano. Asekuni nyathi nyalo da ng'anyo makuni chiemo modhi onindi pok ochiemo. Koro miyo sama gima ja Azimio timo ni endi ok rach, gin gi weche magidwa ni olosre. To gimonego bed ni timore onego bed ni iritogi sama ng'ato dhi ng'anyo ni. Jo neno ka jo South Africa jo ng'anyo, ng'amogo gi onge. Jo France jo neno ka dhi ng'anyo, ng'amogo gi onge. Koro gan motongo kwani jo marito kwe, yarita kwe kaka jo polise ma oritni miyo kwe no, onego bed ni ka jo Azimio dhi ng'anyo to girito gi mondo kigi tim weche ma kik bar, kik giwe wang'ayo. Mano kotimore kamano to dibed maber kabisa. Omiyo ng'anyo to ka wach ni ng'anyo rach. Ng'anyo oyiene mondo dhano ini ka wuok mang'eny kaka wuok mang'eny nero to giloso to koro weche ok timre maber. Mano be ka koro ng'ato winjo ka gimoro litne
ni kare ne jogi omiyo tomoro koyaw jogi nyomiyo jokudhi wuoth wabed rupin piyo piyo mloti mangono los wach nyiendi lit nyaka bedie matin kech koko iweyo kamano ni wani butero barua mayom to onyalo rana ni do mowache ni kare pida duoko dan gi duoko to kaka itimo kaka itimo niendi to miyo jo marito winjo lit ei gimatimore ni gima kama kethore walos wach ni piyo piyo mondo ji kwe obedie mondo ji odhi mbele gik mangocho ngoto gino kama wacho ni en okolor du kiosk noero olor ni kech gik ma otimore ne matek nyithindo ok tich makare kata kichiwo tich timiyo ji tich aleng'a jok mocha be wayiero ni duond buche mopogore opogore weka dhi kar kendi koro ka gima kamago yie otimore nyiso ni kata mana pek mabiro bedo mabiro loso ne wan ka wadwaro biro bedo duond jopiny biro bedo maonge koro miyo ng'anyo to dhi adhiya mbele to dhi mbele yo makare jopiny ma wuotho go rit maber kik okete yore mag yore ok onego bed ni ikete ng'anyo atimo mose jok manyo gige ginyo kethore nyoro moloyo mtoka manyo dhi Uganda jok mtoka manyo ting'o jowuoth ok ber ahinya mano mwandu mang'eny kabisa to kendo anda kwa ni joma ng'anyo bende gik moko kaka wang'o ndara ok onego watin nikech ndara mano chalo ng'ama ketho gigi wuon kich wane mwagero ndirni bero to mondo miger ndara mikete lam en nengo matek kabisa koro miyo gik makamago to wawe sama idhi ng'anyono zawuotha go weri tim gi wacho kamano kisitiko ni tutero ni tuwuok to bende ncha yie gidhi adhiya magiting' kaka giting'o nero magiketino nero to bera gibiro winjo gima timore ng'ama biro lawo kendo onge sama wacho ni kik ibi abiro goyi abiro timi nade no mana miyo wana wacho ni kara koro wadhi mondo goya mondo pinyane mondo goya koro miyo wana kwaya makene mondo gimoro amora mwatimo bedhi ng'anyo bedhi ng'ama loso wach ng'anyo bedhi ng'ama tiro jo ng'anyo tim kako onego obed maber ne in kich magi te jopinywa magi te nyithindwa ma piny ote oken ma jomoko malo jomoko erokamano ahinya Daktari Mary Goretti Akinyi kuom chiwo pachi kotenore kod weche mag ng'anyo adhi e kaunti ma Kisumu mano ira Easter achieng' Easter bende ong'ere kaunti ma Kisumu jaked ne ratiro mag oganda jalonyo weche mag telo ka irango chenro gi duto katimore mwandu kethore ngima moko bende yudo hinyruok wawinjo kanyo sigana mowuok kanyo buore Nairobi karka jal ma bende ne oyudo monj kendo no oyudo hinyruok mokalo odiochieng'no manyoro ng'anyo ni bende nyalo bedo ni sirkal nitiere gi lwete e iye kanyo kaka ilieko kanyo sigana machalo kaka iwacho ni mano Martha Karua kaachiel koda kweth mar Azimio mawacho ni oyo jonjore mano chopo kar kacha nok gin jong'anyo maka ni jonjore mano dhi kacha mondo roch ng'anyo mane Azimio chano kendo ne giwene kanyo mondo gidhi nyime kod timo gino mane gitimo sirkal nigi lwete to kapo ni entiere godo onego time yo machalo nade to ka Azimio ponono ni gin mana weche magiketo kanyo ni gima kama timore lwedo sirkal en kanyo koso ochalo nade miwane kaka inene kotenore kod sigana bendi winjo moe kacha kod Walter Nyambaga. Erokamano an bende asibet e ng'anyo e gik mopogore opogore to kaka an anene an adak Kisumu kae to aneno ni jok moko ma samoro aneno ka dino ni ji ndara ok gin jok mowahinyo ga neno kuonde mwawuothe mopogore opogore gin jok ma ok gin joka kore ma wacho ni kata e ng'anyo mwawacho ni anyalo kaka ng'amodak Kisumu siro wachno ni kaka Azimio wacho ni nyalo bet ni jok moko ma jonjore sama itimo ng'anyo jonjore bende oketie kae mondo keth gik moko mondo wach ni ng'anyo ok en ng'anyo mar wach ratiro to en ng'anyo mar ketho gik moko gi kwelo gik machal kamago nikech e ng'anyo ma wige ariyo mokalo gi ng'ato kijana moro matin otemo dino na kadhi yo kuma ofiswa nentiere yo Migosi to en kijana pok aneno ga nyaka nini
nikech kuma ibete kaka wan jok matiyo oganda kuonde mowuothe mopogre opogre inyalo neno ng'at moro minyalo bed ni ng'eyo to gin rawera matindo kabisa. Mano chal ka gima sama wacho gigi e ng'anyo kae bende nego warang ni kik ng'ato ket ratich ng'ato, right to picket, right to ng'anyo, ratich mar ng'anyo omiye katiba. To bende opposition bende jok mantiere ga opposition bende nyalo bedo ni gibok gidwa mondo ng'anyo nikech king'anyo to giki midwaro go jopiny bo winjo to jopiny bende nyalo siro. Koro ei kae bende wawacho ni ya nego bende warango ahinya ni sama gik miwacho gi nikech magi gik ma idwaro kabisa gi jok mopogre opogre mondo kik wabed ni wawach ni kwa ji kendo doke e yiero machielo or yiero kamora mora ibo wach ni noketh yiero mondo irang jatelo midwaro nikech chieng' moro kama e higa mar 2022 gini notimre kama to ka ji ok nowache chieng'no ji ok bi wache nyaka chieng' nikech ji bo luor to ji bende bo ol ji bo wacho ga ni kata kwatimo nang'o ibo yier jok midwaro nikech system nitiere to kata kine opposition kata kitamori ok inyal wuoyo. Koro ana wacho ni nego wanonie matut ka jopiny jok ma waneno samoro katimo gik moko manjore e ndara kae be wang'eyo gi to ka wakia gi jopiny bende onego kel duond gi malo mondo wach ni ok en ni en ng'ato nyalo kelo joge ohaya mondo keth kaka ji nyalo wacho gikgi e yo mopogre opogre. So mae ketho ratiro mar ji mondo inyalo wuotho mondo iwach ni mae ok adwa nikech ibo ket ni ng'ata kadwa ng'anyo polis bo tamre mondo kik iyud thuolo nikech jok moko kaka nyoro gik manotimre ne wawinjo ni ng'ato ma notero barua no ma jatelo wa Kisumu kae ni no mak nyoro nikech iwacho ni en mano miyo gik moko kethre Kisumu e piny. Mano iwacho ni jibo bluor nikech nego be ni kitero barua ka polis gik mokethre polis nego be ni konyi rango ni ng'ama ketho gik moko e community reno. To ka polis samoro kata nyoro ni golo clip moro ma sama ji ketho gik moko mano clip mano waneno wakia kata clip no en mar adiera to clip mane bedo circulated nyiso ka jok monego be ni konyo geng'o jok ma ketho gik moko ne wuotho ka dhi kuonde mopogre opogre. Koro wawacho ni we wasitre ka jo Kenya polis tiere gi tiche mar right to protection or protect ji te. So the right to protect citizens en mar police to en citizen mora to kwa ng'eyo ni nitiere police be nitiere gi intelligence magi ng'eyo jok ma jonjore nikech imako gi ga pile jonjore ma bibiro intelligence nego bed ni wang'eyo ni mae gima nego bed ni timore. Koro ana kwayo jopiny ratichi mar ng'anyo nitiere katiba to bende jopiny nego bed ni ng'eyo ni kik ng'ato bed ni dwa kelo njore dwa kelo kuo mondo ratiro no bo bet ni ibo kethe ama ibo bedo ni iride nikech jok moko oyudo thuolo mar ketho ni jok moko. Koro sirkal kae wadwa penjo sirkal malo gi mapiny wabed ni ka wabet piny watimo gimoro miluongo ni mediation gi negotiation ji te nego bed ni winjo ni en ang'o monego bed ni wadwaro timo kanyo. Duond japiny bende nego bed ni bet kanyo ni wadwa timo ang'o sama itimo weche go mag bet ni gi bet ji ariyo ama ji adek ama ji ang'wen bipartisan ama the bipartisan party ni en mana iwacho ni gin ji ariyo jok moko be dwa donje to sama ji dwa donje ni ang'o ma ji te dwaro mondo wabet ni e piny ni ka in ja Kenya ok bet ni iparo ni in ja Kenya to jok moko jo Kenya moingo jok moko mane makelo lit mane makelo kaka sirkal bende koro ji ok winj maber e sirkal nikech gik mimiyo iyudo ka jok moko nigi kiwango maduong' mar bedo jo Kenya moingo jok moko ji wacho ni ng'anyo ni betie mondo ji owach gi duond gi mathuolo nikech samoro kidhi e piny oko kanyo e kebi winji kibet piny kae to duondi odimo kilos. Kapok awuok kuomi mondo ang' aduogi recho kapok waloro twak ma kamae kade ng'anyo ni onge
bende de waneno wang wengo mane waneno Bure Nairobi gi ponono wengo mane timo e county ma Kisumu ma ponono ne nitie kanyo kotenore kod ng'anyo ka de ng'anyo ni onge gik ma kamagi bende de oneno tere kaka inyalo geng'gi mondo mi kik gitimre mana mapiyo. Awacho kendo anuoyo samoro nikech ji dindo gandara ji timo ga gik mopogore opogore jonjore be nitiere kae so jonjore madwa kwelo bende rango kaka gidwa timo gik moko mondo giyud thuole mar ketho gik moko mondo gikwel. Nyoro ne en mana wawacho ni nyoro kata kano din ndara Kisumo kae ma kuonde moko mago ne nitiere jok moko makoro gin gidwa bedo ni gikawo kuom ji ushuru monego gikawo kuom ji pesa. Koro nitiere ne jonjore gi nitiere to take ga advantage sama gik moko timre. So it means that this scale mar gigi ineno mana kama sama ng'anyo nitie nikech koro giwuok oko nikech giparo ni lawlessness will prevail. So scale mar insecurity osebedo komedre chakre ne wabed gi elections kata before elections nikech wawach ni wach kuoni ne ntiere kata mane wantiere gi gik miluongo ni Afri-cities insecurity ne nitie wapod wasibedo ga gi jok matimo cattle rustling kapedo bedo sibedo koro kwa wach ni en mana ka sama ng'anyo nitiere korka ji ketho ga gik moko en mana ni scale magi ketho gik moko in a short time mang'eny kabisa to wasineno ka odok chien mokwane ka gik moko iwang'o kaka ne nowang' ga chon mane Kisumu nowang' ndalo post election violence kamano. So warango ni sani aparo ni government osibedo ka nyalo manage kuo gi ketho mang'eny ma timre to koro jopiny bende nego konywa manage gik machal kamago nikech an kaka japiny anyalo ng'eyo ni neighborhood na ang'o monego watim to bende kwa loso gi police mondo wabed gi kaka wanyalo go twak malong'o gi mak jok ma jokuoe e ng'anyo gi mak jok ma ketho gik moko e ng'anyo to giwe ji mondo dhi kuonde ma gidwa dhiye gi kwe mane kaka bobo bet gi piny maber. Agonero kamano Easter chieng' ang'eni wa ka oyueyo masando kapok ka oyueyo winj pachi Resho Molo mondo mikango duogo wadonje weche mag bipartisan talks gi mano kango duogo bang' ka waseka oyueyo masando sani mana paro mapiyo ma odonje kacho mane dang'ado Easter kano lose kaunti ma Kisumu inyalo mana no really ok nadwa ng'ade marach tadwa mana siro wach ma Easter wacho ni yes en ratiro mar jopiny ng'anyo to bende joma ng'anyo gi nigi ratire constitution for protection omiyo kik wabed ni seche ma osechiw notice ne obila ni ng'anyo dhi betie tiyudo ka kendo instead of them protecting jopiny to kendo gin giwe jopiny mondo gore kendgi giwegi mana gima ne Easter wacho it's very unfortunate ni neno ka polise wuok kama iwang'e mtoka kar mondo gikony joka to gin monego bed ni gichiwo security gin kende magiwuok omiyo en kwayo mara ni ka nitiere some inquiry minyalo tim ne obila mane wuok goeko to mondo kata magi mondo bed ranyisi ne obila mamoko ni tijgi maduong' en mar chiwo security mondo kuo bedie dine gitim kamano ok apar ka mtoka mar ariyo dino wang' omiyo onego bed ni ng'ato ka ng'ato ng'eyo kiewo mare ni an ng'anyo nani tatime nyaka e kiwango machal nadi to an obila an gi ratiro mar protecting jopiny kambe na protect myself nikech kacho ok ne ginyal wacho ni there was any threat momiyo giringo to dine giwach ni oyo gimudwa timo ni en gima rach taparo ni they would have calmed the situation mane gima nadwa wacho. Erokamano ahinya Resho Molo pod wantiere kar kae weno machielo bende Daktari Mirigoreti Akinyi wantiere go kanyachiel kachiel koda ka Easter chieng' kaunti ma Kisumu ka waduogo bang' yo masani wadonjo gi mano maga iwacho ni TWAK machalo ber notore to TWAK ni ochung' nang'o waduogo ka mondo winja ne gima jod bura ma Kenya Kwanza kod Azimio wacho kata winj pach jolony wantiere godo Okinyi ma kawuono kik idhi mabor yweyo mokwongo chenro mar piny chakore sani. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo.
kiyudo gimoro e belni to mano kariano Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chienga tandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Kiaki. Gidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto, wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Nakoro moge jwango sidu yo masani bedo sirumu koro sana wawinjane ko wuok e ng'anyo mar Azimio koro sana odoga ne kacha koro TWAK weche mag TWAK gi bende koro chomo kama chalo nade nyaka sani wareno wawinjane mano kaka ne George Murugara mabende en jakom mag put kata kotelo ne jogo mawuok Kenya Kwanza kachel koda ka Otinde Amollo bende ne oloso mano kotenore kod TWAK monego bede kinde Kenya Kwanza kod Azimio mano motis kacha ni bipartisan talks nyaka sani otore kosoyo to ka TWAK ochung nang'o tere kaka inyalo kony mondo jogi olosi piny Kenya dhi nyime ng'anyo rum gigo madwarore mondo kete yo makare kendo luwo ratiro mag kaka oketgi kacha pen chike mapacho kae wawinjane kaka ne TWAK Chal odiochieng' manyoro. We agree talks proceed, but if they insist that they will be demonstrating as we talk, then it defeats the purpose. Because these talks were called for because of the ongoing demonstrations that were in the streets. So we will be emphasizing, as talks go on, there must be a suspension, there must be a cancellation of all demonstrations of whatever kind which touch on what we have on the table. We, as a joint bipartisan team, have never discussed and have never been mandated to discuss anything about the demonstration. It is not in our place to call them or to call them off. In our place is to discuss the things that are within our mandate, and we had already outlined them. And therefore, to give us a condition that we have to call off any demonstration, which is a constitutional right, as a condition of resuming any discussion, again is a show of bad faith. Where an issue comes to the table and any of the members is conflicted, Kenya Kwanza has committed to recuse that person so that you do not get involved in a matter where you are directly conflicted. This is what we are also calling upon them to do. Both the Honorable Adan Kainan and the Honorable Kosing still belong to the Azimio coalition. And therefore, to take a position as our colleagues did, that they are willing to consider withdrawing the Honorable Kainan if we also withdraw the Honorable Kosing is illogical. You cannot take our member and demand that if you remove that member, we also remove another of our own members. That is illogical. Aya, iwinjo kanyo TWAK mantiere kar kanyo paro biro mopogore antiere ka kod Recho Mola winjo kanyo sama koro wacho ni ok de kao ng'ato ati wacho ni ng'ani ng'atu to ng'at jok wacho ni goluru ng'atu kauru ng'atu ka en laro koro gik mantie ka awinj pach Recho Mola dhira Daktari Mary Goreti Akinyi mondo miwane pach bene mantie kar kanyo kod Recho. Apparently, bipartisan talks was a very good initiative from both parties. The intent was very good. Ni mondo wane kaka wanyalo kelo kwe e piny kai.
issues mamiyo koko betie, achiel kuomgi en issue mar nengo ngima. Kanyalo wacho kamano ni ngima oidho sana kendo ngima tek ne ji duto. Tineno ka jo Kenya Kwanza sana no promise a lot of things. Bottom up kind of economic development, money resources ne dhibet ne jopiny mondo giyud ka ngima yot. To waseneno ka mano kosetimre e dweche 7 mosekalo. Mana achiel kuom gimomiyo jo Azimio ng'anyo. Mar ariyo bende gineno ni onge transparency e gik mang'eny matimre. To wabe wang'eyo ni nitiere gik moko masiche moko timre ma jopiny neno ni amae tok dhi maber ahinya. Ang'o ma mono wabet piny kaka jotelo bet piny mondo gitudre. Omiyo bipartisan talk generally I'm for it. Mondo waneni wanyalo keto wiwa kanyakla mondo wakel rieko or paro maber kaka watayo oganda, kendo bende gima kelo koko ahinya ma jo Azimio wacho any issues to do with the electoral injustices mwaseneno or the malpractices ma miyo chien kendo ng'ato wacho ni oyo kaka no go mbulu no go maber lakini results mobed announce ok gin results makare. Omiyo to jo Kenya Kwanza tineno karadamant mago weche ma ok wadhi timo nade, ok wadhi wacho kodu ka un gi issues tuter gi ne IBC. Omiyo kwa nyalo bet gi a way out of this. Ka headline en manania gol Kainan kata gol Posing. Te paro mara en ni nikech your intent were good. Okochuno ni ka ji ariyogi okobete e talks gi to kwadhi yudo gima nwadwaro. Why can they just be replaced from all the party? And I'm glad ni Kenya Kwanza are willing to withdraw Kainan. Mabende ideally enja Azimio. Tibo yudo ni kata party mar Posing bende osedhi kocha, osedhi Kenya Kwanza. Kori yudo ni jo Kenya Kwanza nige ananeno ni jo Kenya Kwanza nige jo mang'eny in that particular force than Azimio. Nikech Kainan jo Jubilee are now aligning to Kenya Kwanza. Posing's party chair margi joka no sedare ochalo makagima en makoro do. Omiyo kama ginyalo kelo tungni nikech iwacho ni kidwaro dhi goyo, kudwaro dhi wacho kelo kwe, to kidhi ka in gi headlines ni koko tim kaka dwaro to ok dhi timre. Omiyo nyaka dhi kata with an open mind ni oyo kam bedo gi Kainan ni madhi kelo richo. Tang'o ma mono wagolo Kainan mondo kaka jo Kenya Kwanza replace gi ng'ama chielo ma Azimio feel ni mae ten ng'ama it is okay. Ma mono Azimio timo kamano. Ema wacho ni Azimio bende onge gima mono gigolo Posing. It's not like Posing nigi knowledge moloyo jomoko go duto. Omiyo gi kata ka ochuno ni Posing nyaka bedi onyalo oro ng'ato gi pache ni ananeno niya e issue mar economy ni wa address in this manner. E issue mar IBC ni wa address in this manner. Issue mar party hopping wa address in this manner. Nikech achiel kuom gima kelo koko en ni issues ma Azimio wacho en ni how do we stop party hopping after elections. Mani kose yieri gi party makama to jogi okoyudo telo to koro ini wuoke party no ini dari dhi kama chielo. Omiyo both of them at fault. Nikech jo Jubilee waneno kata kaka tungni nitiere sani. To Posing bende party mare bende ose wuok koni, ose dok kocha. Omiyo I don't think if he's the right person really to discuss such issues. Nikech do chako gi odgi en bende mondo wach ni oyo gima watimo ni especially sani gi weche mwadwaro discuss kaka Azimio mwaketo godo serikal tesre mwawacho ni oyo kok nyal timre kamae to kwane ka Kenya dhi bet maber. Ang'uma mono wabet piny mondo wa address the 10 issues ma jo Azimio notimre nade nokelo. Bende nitiere economic policies makata jo Azimio ni godo to address the economic issues. Mondo giwach niya ka poni Posing ema dhi wachogi to kara ogior godo kata Otienda Molo kaka chair margi ko chair margi mondo wach ni chair nikech jiteto ok dhi wuoyo ni gine ma gi address the issues. You're going to talk in unison. Mi wacho ni we have agreed as Azimio team ni these are the economic policies mwaneno ni nyalo konyowa address the issues at hand when it regards to the economy. Magi kaka waneno ni ko approach the issues mag IBC to nyalo konyo wa mbele kae mondo kik wabed ni ndalo ka ndalo waduogo chien kendo waywak. Omiyo ananeno ni both parties onego
just withdraw. I'm happy that Kenya Kwanza has done it. Onge gimamo no Azimio golo posing to gi replace gi ngama chielo mondo talks gi odhi mbele. Erokamano ya mono twako dhi nyime Daktari Merigoreti Kinyi. Onego beni time yo machalo nadi. Wijo kanyo paro nitie mopogore goluru ngani ugoluru ket ngama chielo kama mondo mi twako dhi nyime. Iwacho ni twak ne mar neno ni ng'anyo mar Azimio bende ne orumo. Wagi maber mano biro kaluwore kod twak mano gol kod jatend piny Kenya kod Raila Odinga. Nyaka sani kiwinjo twak makamagi. Goluru ng'ani, meduru ng'ani, ketu ng'ani tenge mondo mi twak obede yo moro makare. Ng'ama tugo gi wingawa e chenro machalo kama. Yeah. jogi te okaw mo wacho ni girendruok. Golo ng'ane kel ng'ane mago rendruok te. To ba paro ni Azimio paro ni ka gimedo gi ng'anyo to gigo biwinyore maber ok bidhi piyo. Kech ka okiti twak to ok nyalo kawo forever. Kech ka gichako ni endi nyalo cheni pod waikore wapango ma ndale madhin to gik mokethore aketha. Nyaka achir kuom gimomiyo jogo ji ng'anyo kata gimomiyo nitie dwa ni odhi otim twak en wach kech mako ji, wach nengo mogo modhi mang'eny. To ing'e ni mo kech en sani ok en kiny. To be mar ariyo ok wanyal nyiso jo Kenya Kwanza, jo Azimio ok nyiso jo Kenya Kwanza gimonego gitim e uchumi. Mana gichalo gima kelo negi penji konyo gi tich. Koro gin be gidwaro ni mondo gin be gidwaro gima mondo ginyis ni gin bende gin relevant mondo giling margi agogi. Joka bende dwaro ni mondo konygi kwale gi penj to ka ndalo manja gigo campaign ne gikoni ne gimoro amora ne ging'eyo kaka ginyalo loso weche mag piny kar kendi. Koro en rendruok onge ng'ama dwaro mondo loso gidwaro en rendruok nikech osipano wacho ang'a mono golo ng'ane kosing gi Azimio mondo gikaw ng'ama chielo. To maybe gidwaro girango regional representation ng'ama ayo kono ero madagikel. Kineno ka yiero nchodhi jo Kenya Kwanza nodwa kawo jo mang'eny moloyo jo Azimio. Koro mano mjage wacho ni karang'ani nyalo bedo no maber malo koni edi. Koro miyo mano to gimana en rendruok biro kawo ndalo mathoth ogidwa to jo Azimio wacho ni kare mondo mi jodunyi ni wan garaka. Kichingini sama waloso no ndalo madhi. Koro wamede gi ng'anyo. Koro kumede gi ng'anyo nero. Koro gimedo winjo lit to gibiro timore piyo to losore. Lakini ni gima be njage wacho kendo ni ya mondo kik obed ni en e parliament kende obed oko mar parliament mondo jomoko bende ma nigi weche okawi oketi nikech Kenya ni en mar ji mang'eny te. Isiro paro makamano mar gole oko mar od bura. Kech ng'ine ka jogi nosemi mandate. E bura na wacho piny osemi mandate mondo odhi o represent wa. To gisewe represent wa ng'ato kama nomiye ni dhi gudu ma Jubilee oweyo gudu nero odonjo gudu ma machielo. Ng'ato nomiyo gudu mar ODM odonjo oweyo ODM no odonjo gudu machielo. Koro nyiso ni sani endi ka wan waneno ni endi jobura jok mwatero e od bura ose loko chung margi ogitim gima ne jopiny dwaro. Koro dwaro ni mondo be joko bende ka wan gi riyo kar kendi orwak wa iye mrombo kony neno gima timore. Kech gin gisebedo jomoko mosego abal gichung' kamoro achiel. Koro miyo ber ka jomoko kande jo lemo jo siasa mamoko go jogine uche mamoko gero okel gik moko go okel mondo ji olosi mos mondo gilosi nimbe pachgi owinji ke jobura to aneno ka go abal mang'eny gichung' kamoro achiel kawuono gidhi kama en gima koro sani timore Jubilee. Koro de wawachi ni Jubilee ng'ato achiel wagole Jubilee ni dhi go mbaka no ero donge mchalo na ng'ama tero jo Kenya Kwanza wuoth. Koro miyo ananeno ni mondo oyare maber ogole oko mondo oyare maber loso piyo
tieke mdo yodhiyo ka podo gidwa mano ero to podi iwacho ni musical chairs inge podi giburu natanga kamano ero ma gikone to wana mapuro medo chandre kaka jopiny. Erokamano ahinya Daktari Mary Goretti Akinyi wantiere kar kae wadhi mana nyime kod twak. Ang'eni ka wakawo round machielo waduogo ka mondo warang ane wechego ma Shakahola ma bende nyalo bedo kanyo kod paro kotenore kod twak ma kamano bende ka watieko okinyi ma kawuono. Sana dhira Easter chieng' iwinjo kanyo gima Daktari Mary Goretti owacho ni jogi gin jok marendore, jogi ok dwa twak. Kada gidwa twak de gisetimo nikech ok gima tamo gigolo Adan Keinan mano jod bura ma Eldas kaachiel koda ka jod bura ma Pokot South mano Kosing ma bende nitie kar kanyo kaka jakanyo mar Kenya mar Azimio kod mar Keinan mano ma Kenya Kwanza. Gima timore jogi bende dwa twak koso nyaka sani en ang'o matimore? Wadong' mana gi dakika machuok to watieko, to wadong' mana gi twak achiel mwada medo wiye ka to watieko. Miwane pachi kotenore kod chenro mag twak gi. Twak ochung' nang'o? Tiere book moro indiko gani the 48 laws of power. And jogi osomo bugno maber kabisa. Koro gipimore e bugno nikech jogi each side rango ni game plan mar ng'acha chal nade to ka concede to ibo neno ka gima an ma weekend on my side. So mago are the issues of power and how to ensure that ipimo nyawadu gi kuma obobedo ni onyalo gimiluongo ni odok chien mondo imbe kidok chien tiyudo thuolo mondo ikade mondo ibed in a stronger position. Kaka ng'ama nyalo wacho ni wach mediation, wachopo kuma koro the true bipartisan, egini luongo ni bipartisan talk. Ji ariyo gi ma wang'eyo ni kobet piny momoloso gin mana ji ariyo e Kenya kae. Nikech ka gibet piny ma kata jok moko onge ma ji owinjore to obo yudo ka ji dhi nyime maber kabisa. Ting'e ni sama ji ariyo thuonde ariyo kagore tibo yudo mana jok ma piny gi ema hinyore. So mediation nyaka bedi tiere. To challenge marwa kae ni wayudo ka jok mane bere mediation chon bende okawo side. Iyudo ka jok mane bet ka giwacho ni gin mediators mane ji ong'eyo kabisa chon ni gine jo kanisa, jodongo, jok machal kamago. Sani koro wayudo ka jok mane onego bed ni gin neutral mane gitimo mediation mondo gik ma kamagi otimre, sani gimbe gikawo side. Koro ke neutral party manyalo timo mondo mediation otimre. So an akwayo ni nego bed ni samo wacho gigi bende nego bed ni tiere jok moko kata jopiny moko bende tiere manogo mana kura ma are very good at such particular thing. Monego bed ni bende go twak maber. Wan gi nyaka jok mosomo, jok mo e mbalariany mar somo mamalo manyalo bedo ni nyalo go mbaka ni maber mondo gini obed kate bura nyalo bet oko mondo ji ariyo bedi mondo jok mantiere alwora gigo mondo bendo ng'e ni ka wapod warendre to wahinyre ka jo Kenya nikech onge gima dhi nyime. Sani gima dhi nyime ahinya en kaka ni ji loso mana wach siasa kende. To ka siasa kende mwawacho to kwarang kaka gik moko bende nyalo dhi nyime. E gin bende wayudo ka gik moko bende timre marach ka social koni. Nikech mako bende rendruok rogi dino wang'e. Iyudo ka koro pesa moko monego bi ka jopiny koni bende moko bende igolo. Jok monego bed kuonde moko bende iwito oko. Wayudo ka kendo wadoke gik moko ma ineno ka lain more mokaw ma jok moko ka owuok kabila chiel moro kende ema nyalo bet ni yudo gik moko mopogre. Koro gik machal kama rendruok ni miyo samwarango gimoro mar rendruok ni to gik moko bende kethre kuonde mang'eny modhiye. Koro jopiny bende nego bende timo nonro ka gini ok owe kende ni en mana jasiasa malose. Japiny moro be kochako winjo gik twak gi e gin warango ka jok ma iluongo ni jobunge la wananchi. Bunge la wananchi kuonde mopogre bende okete duondgi kae.
groups mopogore opogore bende okete duondgi kae. Mediation to the table bet mana ka pressure bende akunde mopogore opogore ok ka siasa kende. Bende mediation bende mondo ji obed ji ariyo mondo bedi mondo losi kata groups ariyo mondo bedi mondo losi ok ochuno ni mondo amana ka UN. Jopiny ema nomiyo ji kipawa mondo gibed kuonde mabigetogo. Jopiny bende momiyo gi kipawa mondo gibed jotendgi. Jopiny koro nego ket pressure kuonde gi koni. Mediators wuoge mondo wabedi ni wanyalo bedo ni mediators kwa bet mo wacho ni mae mwadwaro ji bo winjo gik mwadwaro. Otherwise wabo rendre kaka daktari owacho nyaka chieng' ma kendo wago kura kendo. Koro pile pile wabo bet mana ni wadhi to kwanyal bet kama ka jo Kenya kata ka jopiny. Nikech gini hinyowa onge gima dhi nyime. Onge gima dhi nyime nikech onge kata gima nyalo wacho mar ni wayawo gini kama mondo tim kama unless gik county bende waneno ka dhi nyime maber. Tineno kata sama ji rendre ni to kata pesa monego bed ni biro nwa piny mar jo county ineno kendo mano bende idiyo. Koro nego bed ni wayawo wang'wa mondo wawach ni ji odhi mondo bede mesa to ka jopiny oketo pressure ibo yudo ka gini ibo timre. Kamano. Erokamano ahinya Easter chieng' ng'ente mathoth ahinya bedo kwa make wiye kae to twak ma kamae ka kwamo tiende nang'o. Ng'ente dong' mana dakika maromo 10 to tieko twak okinyi ma kawuono. Recho manang'wa walose kata ang'o wadonje nono ringre ma Shakahola motieko odiochieng' ma kawuono paro mapiyo kuom welo duto montiere godo okinyi ma kawuono. To kapok atieko to gino maneda mede wi wechegi mag twak mano makoro ben chal ka gima okwamo jomagi mantie monego dhi kod nyime koro. Kwamo to kokwamo nikech ineno ka nitie party wacho ni wan ok wacho no kwanyal like Azimio wacho ni ok wacho no kwanyal call off rallies. To jogi bende wacho ni oyo kudhi mbele gi rallies which for me makes a lot of sense. Onge kaka udwani wawach weche ma mediation talks at the same time rallies bende kata ng'anyo bende etoke ka dhi mbele. Nikech ka timre kamano to koro the spirit mane wan go chande mar mondo wakel wiwa kanyakla mondo wane kaka wakonyo wechegi koro ok dhi bet mayot ahinya. Nikech koko nitie tungni nitie koni be udwan wawuo. Koro kinyal kizungu wacho ni you cannot have your cake and eat it. Maana wacho ni Azimio yeruru gimoro achiel. Yeah, yeruru gimoro achiel. Either wakao bipartisan talks or kara mondo ng'anyo dhi mbele mondo wane ni koro ng'anyo ni at the end of it all ang'o ma koro kendo wadhi achieve. Yes, ng'anyo to osekelonwa gik mabeyo mang'eny kata constitution momiyo koro ng'anyo no yie bende en mana through ng'anye manomiyo biro. Omiyo en kwayo mara gi muolo ni mondo tim Azimio mondo owere gi ng'anyo matin kaka baba nyocho wacho ni oyo kokudwar wuoyo teka wadhi mbele gi ng'anyo. Omiyo let us give the bipartisan talk an opportunity mondo wane ni ang'o ma bipartisan talks gi nyalo kelo. To kendo ne ntiere gimoro mane daktari owacho ma I want to differ with her. Ni owacho ni idhi kwalo penj kikonyo. Seche ma jo Azimio okelo economic policies madhi konyo kaka itayo Uganda. Ena proposal ni waneno niya reintroduce the subsidies for example. Mano onge penj mikwalo ne ng'ato. Iwacho mana ni in the short term waneno niya di duoko mogo ni pinye yo makama. Sirikal wacho ni mogo sedok piny. Jopiny ok winje. Ang'o momiyo jopiny ok winje? Kikonyogi gi paro then gin bende giyawo pachgi mondo gi accept ni oyo oken yo mar kama nwaluwo ni kara is not giving us the impact ma jopiny winjo kaka wadwaro. Omiyo watemarera gima kamae. Omiyo konyo ni come up with a policy okonyiso ni koro you are aligned to the government or the system or okonyiso ni koro idwaro nyiso ni in gi rieko moloyo. Waseneno kata nyocha ka ji ne discuss LGBTQ, sorry to bring it here, but wachno no work from Azimio team. Ten gima na dhi ketho ne wa nyithindwa sana. Omiyo okinyal bet gi information kata knowledge ma in godo ni ka wacho to dhi konyo joma nie sirikal moloyo. Nikech joma hinyre to kata mana joma nie bungego bende ginyiewo mana mogo 200 kaka wanyiewo. Omiyo en gima ber ka ginyalo come up with alternative policies ma ginyalo neno ni nyalo konyo sirikal mondo seche ma gidhi e table kacha to giwacho niya issue makamae waneno ni you approach it in this manner. Issue makama waneno ni we approach in this manner. Jogi benyiso uni watime kama nikech achiel ariyo adek. Then you get a common ground. Erokamano ahinya. Sani bende ka warango gik mathoth ahinya matimore kuonde mopogore opogore warange mano matimore gwengego ma Kilifi mago wechego mag Shakahola. Koro sani nyakoro moge jwang'we warangi ane
ni ginto gitimore yo machalo nade. Sigana ni bende maloso kanyo kod nyawadwa George Bati wanyane kaka noloso duchi manyoro kae to ka mwaduogo wakao gi paro mogik wach mogik wan dakika 5 modong ni wawinj sigana ni kae to bende wadhi nyime kod twak kang walore wawinyane sigana mara Shaka Wala nyaka sani nondo sechopo kanyo. Yokinyi mar tich ariyo obila nochwalo jadolo ma ichigoni osebedo kanya yo puonj mobam Paul Mackenzie kod achije mamoko aboro e doho ma Malindi. Kaluwore kod bura mar njore ma itudogo Paul Mackenzie kod achije mamoko ma ilieko ni gin jokanyo mar din mare mar Good News International. Jang'ad bura e doho ma Malindi Ivy Wasike ne okoni okonyal medo thuolo jomin mwach bang' ndalo mane gichiwo mokwongo rumo kendo loro burano. The prosecution ought to have moved the court appropriately, and therefore the orders given against them having lapsed on 24th of April, the same having also not been extended, any subsequent rearrests renders this court factors official. In regard to the first and seventh suspects, the orders have lapsed and this file can now be closed. In this regard, this miscellaneous file is therefore closed. And in regard to these miscellaneous files, the suspects are at liberty unless they are again otherwise lawfully held. Nyerere machuok bang' doho ma Malindi koni gionge kod teko mar dhi nyime kod burano kendo ni achijego koro ni thuolo. Mackenzie kod Lange ma itudo kod njore ne ochako maki kendo chwale doho ma Shanzu e kaunti ma Mombasa. Motelo ne chwale doho bila osebedo katayo nonro kuom thuolo mar dala 14 mokalo. Ka odiechieng' manyoro bila mago kwach kich nyotimo apedha e dala kod kanisa Mackenzie kendo yudo buge moko manyatindo ma ichechini osebedo kotiyo godo e nyayo puonj mobam. E idohono Mashanzu jadolo mar kanisa mar New Life Prayer Center Ezekiel Odero manomaki tich ang'wen mokalo bende ne ochwale nyim jang'ad bura Joe Mido. Bang' jomin wach kwayo doho mondo ogeng'ne kuom thuolo mar ndalo 30 kwayo mano kinde jadolo Ezekiel okwedo. Jal buche Joe Mido ne ong'ado mondo ogeng'ne jadolo Ezekiel kuom ndalo 2 mamoko kendo koro bura mar kwayo ibiro winji tich ang'wen mar jumani. The respondent shall be detained at Port Police Station Mombasa for a period of 7 days, which period shall run from the 27th of April 2023, being the date that he was arrested and placed in police custody, and for avoidance of doubt, the detention period ordered herein shall lapse on the 4th of May 2023 at 0900 hours. Magi timore kinde ma jo kanisa Ezekiel Odero ne obago alam oko mar doho ma Shanzu ka gidwaro mondo jadolo no we thuolo. George Bati, Ramogi TV. Mago weche mosebedo kata katimore e doho winjo kata matimore kagi ka ang'eni koro maki deny machielo makoro adaka round mogik ka koro kawantiere sigana mar jo Jubilee cha bende koro asemake ane kumoro kanyo Easter omake japuonje daktari Merigoreti omake imbe ange makego kangi tiyo gi weche mari mogik to sani waatene weche mag ringre ma Shaka Wala winjo kanyo nondo med tim joyalo kata jomulone joyalo bende koro ero ni tiere ute ang'ech gichopo e doho kendo giduoko penjo taringere kata kodo kinde magi wach ma Shaka Wala madhi nyime inyalo wacha ang'o kanyo mana ka watieko koro to okinyi ma kawuono mede kanyo gi wach mari mogik dakika tin go mana achiel kende mondo nitie. Wach ma otimre Malindi en wach malit mana hinya to mano nyisowa kaka local authority governance marwa pod ni very weak. Matine ni pokwa chiwo focus ahinya e gima wanyalo luongo kata ni gima nochak maber mar nyumba 10 jowa kaka chiefs magwa kata elders jodong gweng' poko mako tijegi seche moko kata yo maber monego bedie nikech onge kaka gweng' inyalo yik ji madhi 100 over whatever period to onge ng'ama neno ni maricho nikech gibedo reported ni gik makamagi timre gweng' ni to jikawa kawa ka gima en gir tugo. Omiyo onego bedni we strengthen mokwongo local authority governance marwa mondo waneni gimora mora matimre kaka ndalo machon mane wadongo tiyudo ka jaduong' gweng' ong'e nyithindo duto manie gweng' maka poni nyathi moro lal kata for 2 or so days to jaduong' gweng' already ong'e ni dala ng'ane nyathi ma kama onge dala ma kama nyathi ma kama onge to mayudo ni e gweng' no kende jomolale mang'eny to onge ng'ama gini is a bother to them ni jogi nyalo bet no dhi kanye mondo walugi. Omiyo mokwongo akwayo ni mondo we go back where we strengthen the local authority, if I may call it like that, mondo gi nyumba 10 mondo wang'e ni wadak nade. Let us be our brother's keeper.
mondo wang'e ni ka nyathi ng'ani olal to wanyalo konye nadi mondo weche gi ochopi kuonde monego bed ni gitime. To it is also important mondo wang'e ni wan kaka jo Kenya en jukumu marwa yienwa ni wanyalo dhi e kanisa mora mora, wanyalo lamo Nyasaye ma ng'ato ka ng'ato neno nodwa lamono. To nego bed ni wan be wan kina ahinya, kik waluwa nyiseche mora mora mabiro ma ng'ato nyisi ni Yesu biro kiny, to ibiyie ni Yesu biro kiny ma kata onge gima nyisi ni Yesu biro kiny. Muma nyisowa maler ni ndalo mwaborado gi Yesu bobiro kaka jakuo ma onge ng'ama ong'e chieng' mobire, to in ng'ati mong'e ka chieng' ma Yesu bire ni en ng'a. Omiyo onego bed ni waluwo gima wach Nyasaye, especially wan kaka wan jo Kristo, waluwo weche Nyasaye maratiro. Ok ni waluwe nikech koro ng'ato neno ni kiluwo ng'ani to wadu moro noyudo mwandu e yo mayot, koro gini dhi kelo ni ang'o? Dhi kelo ni mwandu mapiyo. Omiyo onego bed ni we are very very keen ni joma waluwo gi in the name of pastors begine joma nyalo miyowa spiritual nourishment, bende ginyalo miyowa, ginyalo kelonwa. The idea of Christianity is to create hope. Bende gin joma nyalo miyi hope for tomorrow. Ok gin joma hinyi to iniwe ni ng'ani konyi ni koro us mwandu ni ikel na pesa mondo itim ang'o? Idhi rad gi Nyasaye. Nenda ko dhi rad gi Nyasaye kapok idhi rado gi Nyasaye no. Koro that is very very important for us. To bende naneno ka Mackenzie nyogol to chako make kendo. To in the other hand Ezekiel to okogol kendo nyiswa ni kiny ne nyiswa kata ka his bail application will be granted or not. Ng'ato nyalo neno kagima this both the courts in my view are at the same level. They are both magistrate courts. Omiyo ka charges mag Ezekiel gi mar Mackenzie are the same. Then why you hold Ezekiel longer as iboduogi wacho ni I don't have the jurisdiction matimango mar chiwo bail. Dongo nyalo bedo ni gipogore kaluwore gi pek mar kes mar ng'ato ka ng'ato. Emomiyo wacho ni asi wacho ni aonge gi authority mar timango mar grant bail like in the case of Mackenzie. So the cases are glaring. In any there's something like the laws are very clear. You are guilty until you're not guilty until you are proven guilty. Omiyo onge gimomiyo inyalo mako ng'ata achiel to ng'ama chielo tiweyo ni mondo dhi mbele to ng'ani ema richo mang'eny omieno in our view. But again our system should be aligned and alive to the fact that gik mang'eny sani timre piny. To gik matimre gi gitimre nekech richo ng'eny and dhano chandre. Omiyo seche ma ginyalo yudo konyruok mapiyo to jiringo kucho ka gigania kadhi kae to mwandu dhi birona. Omiyo achiel the government should actually be held responsible. That is the truth. Nekech onge kaka jowa mang'eny nyalo lal makata county government does not even understand. Yes. Erokamano Recho Mola. Ng'en wadhi thuolo machielo bene mondo mi watwage yo malach kotenore kod wach ma kamano. War pod entie en wach manie doho kiny ma kawuono. Erokamano ahinya kuom chuno nyaka wach mar Ramogi kotenore kod twak montiere kod twak mar adek bene chenro ni mar piny. Kiny ma kawuono wadhi ane wayud wach mogik kotenore kod twak montiere go sani kuom Daktari Merigoreti Akinyi ka entiere kod achiel kachiel e yor Zoom kata ng'ate kod kaunti ma Kisumu mana wach mar Ramogi okinyi ma kawuono kotenore kod twak montiere godo tainya mogikni mana mapiyo. Daktari. Ana listener ahinya ni mine gi nyithindo ema hinyore ahinya. To ma nyiso ni dhier omako piny. Kitimo nonro mine emodhier ahinya e wang' piny. Koro dhier ni kelo chandruok. Neno dhier ni kosekelo kata weche mag tuo. Koro iwinjo kamoro ng'ato nyalo dhi changi. Iringi dhi mondo dhi yud changi. Dhier ni be kisebedo gi dhier ni miyo pachi dok chien. Inye ng'ato nyalo dhi lemoni ma iyud mwandu. Iringi dhi kuno ero mondo dhi yud mwandu. Koro an akwayo sirkal ni mondo gine ni thieth mwayudo ber kendo kech thoth gigi endi ka thieth malong'o onge osiptal to chandruok bedo mang'eny. Chandruok obedo mang'eny to ng'ato yudo mo obiro ni gima kama nyalo konyi gi chang makende iringi dhi. Koro sirkal onego ne ni thieth ni kama ni maber
Sirkal bende onego ng'e ni jomoko ma gikito ni yalonwa gie be in gi tiegruok makare to be gin gi adieri gik ma giwacho goero nikech oseno yo mang'eny korka weche mag lemo o gimiro mana hinyowa kar konyowa. To sirkal bende onene ni ka girejista kanisni giendi gitim mana nonro e kinde ka kinde mondo giwang'e ni makamok timore. Pare ni ji nyalo tho 100 gi wiye to onge ng'ama ong'e gima timore kama kamano ero ok ber. We un jofwambo uduoko chien nicho onego bed ni kuonde ila gi wuodh uleme matin uwinje gik matimore ukwanyo matin tukelo to uyangono gik mokelela. Koro miyo kar ka to buninde klas matin to koro ang'e ung'eyo diuru kuonde gik jendel kama en chandruok kabisa. Koro mogik the constitution mar Kenya ma bende nitiere gi weakness matin kanyo ero ni kumaki to ni onego bed ni iteri e doho mapiyo piyo. To kineno gima gimotimore ni endi ok nyal teri e doho mapiyo piyo kidwaro nonro matut osedhi ndalo mang'eny. Koro ka sani koro miyo jogi koro sirkal bagi ni iya Malindi gire Mombasa. Bang' Mombasa no koro gibuogi kanye kech nonro pok orumo. Koro miyo wane aneni gik maka koro weche osiko maber constitution wane waloke bende machike ni waloke mondo wang'e ni ka ng'ato maki nitiere moko ka itimo gimoro marach ma pod ok nyal losore mapiyo piyo kaka nek ila dhi mabor giendi onego keti kamoro kanyo kapod nonro ru. Koro magi endi onego walos wachno maber. Mogik kuom ka Jubilee en litna ni mama mamiyo ma koro kawo telo mar Jubilee. An kelo ni jochuo thuwe ni mlo dhi okawo telo nero kendo kana neno ka gine wakoro gidong' e wi mtoka steering to wati odhi godo wadog uru chien nikech wadwa ni mondo wabed e siasa ka jogi dwa tugo koro kamano ero obedo uru akicha ne jogi endi. Erokamano ahinya Daktari Merigoret Akinyi. Wach mogik kuom Easter achieng' wach mari mogik koro okinyi ma kawuono in koro lorna lora koro chenro okinyi ma kawuono ka wantiere kodi kanyo e studio marwa ma Kisumu. Lora kitieka tieka wuok kama to wawuok mana kane mar koro sani bere koro ikona kanyo ni Rosambe koro osegore gi wadgi wago riti wach mari mogik. Wach na mogik en tu jioji nikech sani stress ng'eny malich ma ibo ranga gimoro amora ma dipo komiyi hocho ni paro ni nyalo yudo e gin ji ringo kadhi kucho nikech iparo ni mane solution kende mari. Ta asiro gima jowetega wacho nikech wawacho ni sirkal nego bed ni miyowa hope ni nitiere gik kumaboyude gik moko. To nyota ma ji manyo ni manye nikech irango kuma idhi yudo pesa ma mondo iyud giki mopogore opogore. Yet wawacho ni sirkal wacho ni ji ni nitiere social services department nego bed ni konyo ji yudo gik mopogore opogore. Kar education kae ji wacho ni nego bed ni wantiere gi gik miluongo ni kata free education or subsidized education tiyudo ka piny tek ni ji kabisa. To wayudo ka omenda monego bed ni biro mondo okony jogi te lal kuonde mang'eny. Koro an wachna mogik ni en warango kaka jo Kenya gimonego bed ni wawacho kendo e bipartisan no ni wadhi rango ni ang'owa corruption. Apart from corruption, illicit financial flows mamiyo pesa monego bed ni dong' ni japiny wuok oko ti hata gi jok mwang'eyo ni nitiere e sirkal mopogre malo gi piny ema jopiny nego bed ni pejo ni sama ji dhi bet ji ariyogi gik ma pesa walal ma koro wadhi hocho kamoro to watho sama warango kaka wanyalo dak wadhi timo nang'o. Jopiny owuoge mondo wache nini corruption hinyowa. Bipartisan talks bendo lose wach illicit financial flows. Pesa ma wuoka hata pile gi pile e gin waonge gi pesa madonjo ni jopiny warango hocho kuonde ma wathoe kwa paro ni gine maboresowa wakonyre ka jopiny mondo warange ni jotendwa gi gin jotelo madhi tero wa ka josiasa nikech jogi bende waneno jok matero wa kuonde mohinyore gidi bende lemo kuonde gi
koro ka gilemo kuondegi iluwe iparo ni jatendi ka lemo ka ambe adhi yudo gik machal kamano. Koro lamo wani warange lamo mopogre to wakonyre ka jo Kenya mondo wayud jotelo maborango ni gik mwadwarogi gin gik makonya koso gin gik mahinya. Agonero kamano Easter Achieng, agonero kamano bende kuom Thuma to kod Ramogi TV. Ero kamano ahinya bende Rachel Molo kuom Thuma to kod Okinyi ma kawuono Recho. Kamachielo bende wagoro kamano ne Daktari Merigoreti Akinyi kuom Thuma to kodwa Okinyi ma kawuono e chenro mara Rupeny. Wagoro kamano imbe janeno mara Ramogi TV ote ma wuoro kar ka wayudo gi ahinya Martin mano mar Miriu Kadem Miriwi Kadem ero kamano ahinya kuom ote mari mbek na piny chicha ote mari bendo chopo kar kamano nyingi miluongo ni Facebook acha kata kamano wayudo gi anyinga Cleophas Oluoch kendo kora lore gi kae ka agoni manero kamano kuom bedo kodwa ma wuod Kisumo Kanyakwar ma wuod Nyasango owachni ukeo nyaka Sango cha bere podo nyadonja oriti masani an koro wuoka wadhi kamachielo onere e chenro mabiro midhi tako nyawadwa Sharon Ong'ao jale jafwambo ming'eyo oriti masani.